Jokanye sekta mar thieth koro wacho ni landruok mar kute mag ayaki osemedore pacho ka ahinya to e ute mag twech. Chal ma kama iwacho ni luwore kod timbe mag anjao e kuonde twech kaachiel kod sindene ma jogo motwe tiyogo e chuore yedhe ma wilo paro. Jokanyo koro dwaro mondo orang chike matayo yore mag tieko landruok kute ayaki e pacho ka miwacho ni nyalo kelo midhiero ne rowere. Ifinyakidi nigi mathoth. Landruok mar kute mag ayaki osemedore ahinya e ute mag twech pachoka. Ma kaluwore gi sindene mag chuo yedhe moko puodhi ma mabuse tiyogo dinuoya kod timbe mag anjao e kind chuo. Kaluwore gi duol mar National Syndemic and Diseases Control mosebedo katimo nonro e wi landruok mar tuoche kaka mag ayaki, medruok e landruok mar kutego nyalo kelo midhiero mathoth pachoka ahinya to ne rowere ma wachore ni nie rang'iny mamalo mar gamo kute ayaki. Jata tije mar riwruogno Dr. Ruth Leibon wacho ni ute mag twech oseruako e buk kwan mamalo mar jogo manigi kute mag ayaki e higni mokalo, kendo piny owacho osetiyo kod kwan omenda maromo bilion 1 e chiwo hocho ne jogo motwe mosebedo katiyo gi yedhe moko puodhi kaka yorno mar konyo duoko piny landruok kod gamo kute ayaki. We have a big cohort of people who inject drugs. They are about 6 times likely to have HIV than those in the general population because of sharing injectable needles. And these people also find themselves in prison. So prison is one of the areas you'll find higher prevalence of HIV than elsewhere. Koloso e boma ma Naivasha e kinde twak kod jokanyo, Dr. Leibono chiwo ler ni nitie dwaro mar rango chike matayo yore mag duoko piny landruok kute ayaki e piny Kenya mar bero ratich jogo motwe. Omedo ni omenda michiwo kod jokanyo mopogore osedok piny kendo chal ma kamaendi oserocho chenro mopogore moting'o yudo rabo yunga moromo kod thiro chenro mar chiwo puonj e wi kute mag ayaki. We need to invest a certain proportion of resources to begin taking over from some of the donors. We had a gap of about 10 to 12 billion Kenya shillings just for commodities alone. You can feel it as the funding is reducing. You can feel from the young people complaining about condoms not being available sometimes because the ones that are available we have to provide them to the most at-risk population. You can feel people saying that we no longer feel the education programs that used to go around is because some of that money has now been shifted for other purposes. Kaluwore gi nonro margi, oganda ma kwan gi romo 16,000 oseruake buk higani kaka jogo manigi kute ayaki. Kwan duto mar jogo modak kod kute ayaki pachoka osechopo milion 1.4 kendo atamalo 98 mar jogo osechako yudo thieth. Komachielo, jata chenro mar duol mar HIV and AIDS Tribunal Anerita Murungi omedo ni oganda modak gi kute ayaki pod kadhe midhiero mathoth mar ni irocho ratichgi moloyo to e kuonde tich gino mamiyo gibedo kod dagni e pachgi. We have people who are not, the children are not playing with other children just because of the HIV status. Pause in employment, where you find an employer sends an employee to a health facility, yes. Then when they test positive, they are removed from either the department or they are dismissed altogether. Jokanyo mopogore osingo mar neno ni gitelo e neno ni jogo manigi kute ayaki okoroch ratichgi kendo dak e alwora makare. We are hoping to capacitate justice actors from the judiciary, law enforcement, prosecutors, as well as amplify the voices of the community around the issues they face and the barriers they face when they are trying to access HIV treatment. Ifinyakidi, Ramogi TV. En wach matek ahinya wageno ni duoko makare biro yudore kotenore koda weche mag landruok kute mag ayaki e kuonde twech mapacho ka. Lipot mar Ifinyakidi no bende makelowa e yweyo mokwongo chenro